Yiero notim tarik 8 dwe mar 8 2017 e yore geko mag kwe. Weche duoko kata kamano ne okelo chapni makoni gi kocha mokikore gi ywak mar kuo mag ombulu ka wuok kuom kweth mar NASA. E yiero nero ker Uhuru Kenyatta ne olando jaloch gi atamalo 54 mag ombulu ka moluor Raila Odinga ne ni kod atamalo 45. In this regard, Kenyans, by the powers vested in me, ladies and gentlemen, I'm told the results have to be signed first. So I would like to thank you for listening to me. Tarik 18 dwe mar 8 2017, NASA ne otero bura e Supreme Court. Doho ne owinjo ywak makamano kendo nokiro oko yiero mar ker Kenyatta. Tarik 1 dwe mar 9 2017, Doho e boma ne en Chief Justice David Kenani Maraga ne oluongo yiero e ndalo 60. Kata kamano moluor Raila Odinga koda jogo mane gin godo e NASA ne okuno yiero nero mane onuo tarik 26 e dwe mar 10 2017. Mae ne omiyo ker Uhuru Kenyatta ne olando jaloch nucho mar yiero makamano. NASA ne okwedo gino mabende koro nokelo chapni mag siasa. Moluor Raila Odinga kaachiel gi johera mage ne ochako kuno moko kuom mwandu mabende koro iuso e pacho ka kaachiel gi kembe mane giparo ni siro piny owacho. Tukasema Safaricom, tukasema Brookside, tukasema Bidco, na tukaongeza Hako Industries. Tukasema yale makampuni wanaunga mkono serikali ya Jubilee ambaye inatesa watu wetu, ambaye imekataa kubali uamuzi wa wananchi. Moluor Raila Odinga bange ne ochamo muma kaka ker mar jopiny e alap nero mar Uhuru Park e boma nero ma Nairobi. Tulisema hapo mapema, wakihesabu, wakitangaza, wakiapisha, leo tumekamilisha ahadi yetu na wananchi wa Kenya. Wakiapisha, tunaapisha. Wakiapisha, tunaapisha. Huyu msichana wangu mrembo is a woman. Amefika hapa. Nisikie kesho unasema ati kuna polisi. Kwani ni what? Omera ni nini? Fika airport. Etielo machielo wadhi ng'iyo kaka winjruok ne oduogo bedo mondo mikoro jo Kenya ne otii kamoro achiel. Wach mar mosruok kata mana handshake e kind ker Uhuru Kenyatta kaachiel gi Raila Odinga. Ne Lolwe TV, an Evans Odhiambo.